Machigni thuolo maendi mari mar thuolo ma bende inyalo tudri godo kodwa maendi chenro niendi ma duond joluo kaendi joluo bire mondo mi owach weche gik matimore mago eko mantiere alwora marwa matimore piny mangima ing'eni ka be wach nyaka weche gik mag chike wa timbe wa kaka joluo kanyakla koda ka weche mang'eny ahinya malworo kaka oganda maendi emomiyo chenro niendi nitiere kaendi bende en thuolo mari bende inyalo penjo moro amora ma in godo ka intiere e wang' jowi kanyo kineno sama chalo kamaendi antiere kod Pastor Agustin Omedo kendo tudri kodwa en namba mar WhatsApp mani kanyo no endo wabro somo mano endo penjo michiwo no wabro miye mar mondo mi oduoke to ken penjo monyalo duoko wabro duoke mana ka Facebook page mbui marwa en Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV. An bende inyalo tudri koda achiel kachiel kantie wach no kaka mondo mi wach koda chenro ni endi en @Nikokelo7 mano e chenro marwa kaka brother san kawuono wadolo se wach mataka inya luongo pastor kae nikech ochopo kuma koro kanise dhi marach. Kanise kaendi koro ji mare mon. Nitiere bishop momayo pastor ne dhako. To bende nitiere bende kama chielo ma ng'ano mabira ma ena ja kanisa omayo pastor dhako. Pastor koro kaka chak chung kendo mondo yale nyim sinagogi onge nikech osemaye nyaka dhako. Lochin mar Nyasaye mani kuome ndo koro chal ni olony kuome. Pastor ni koro kiani to owe tije mar pastor ni kose otim nang'o. Kako bedo dhano iye wang'. Ng'ache be koro bi dhako be oseya. Jibu senge kanisa no mai dhako. Pastor fulne jogi nyinge koro iduoka na penjo weche ng'eny kanyo ma Niki moke gi malo janeno mar LTN an Pastor Agustin Omedo aja Kisumu Kogony ajal moar kendo mopong' gi teko mar maler bendo kano wendo pastor mayalo every Saturday gokinyi saa 2:30 Nyasaye mondo gwedhi kwa dhi mbele. Koro pastor luongi kaendi umaru mon nang'o uno ilongo ni men of cloth. Gimo onegi wach ni pastor ang'o momiyo piny sani rach pastors mare mon ing'eni kiwacho ne ang'o momiyo ere pogruok gima piny no gima iwacho pogruok nitie kichan pastor medi chalo ka gima an ema timo gino koro iwacho ni pastor piny ma sani rach ang'o momiyo pastors gi bishops timore kama. Pastor abro penji kendo awinji uno kaka kwetho mar pastors umaru mon gi chuo nang'o Nick gima nyalo wacho waduoki nikech kata in pastor Omedo tin ja pastor yes. ose luongi yes. kendo ose sidhi mondo mi iti tijino endo mar pastor yes. Mana kaka mabende marego koro un joka un jo Nyasaye un koro eteine mono bene koro menyo ne jiyo e wach ma Nyasaye makare monego lo to mutimo te en ataro mar mano ok wacho ni in wacho ni koro kochopo kanyo asewinji matut jibro ringo dok kanyo Gima timore Nick okelo wuoda dhisi Nyasiaya. Piny orumo. Kendo adiera winjo kiwacho ni bishop oma pastor dhako. Magi ok jotich Nyasaye te. Bishop en jatelo, en jatend pastor nikech bishop en ng'ama duong' ne pastor. Koro nyaka bed bishop ng'ama jatelo malo. To bishop ema mayo. Aparo ni ndiko wacho ni giko mar piny gik moko biro timore maricho Nick. To bende jachiene molore piny nikech jogi kiyudo adier bishop ni kata pastor jogi nowar to bende ungi mkono ni ondiko wacho ni wane kat piny ing'e kado makanda dhurumo chumbi to koro onge kendo wane e wang' taya mar oganda mar jo Kristo. Gima timore kama mokwongo I think ni ndalo giko manondikie momacha ni timbe biro timore mopogore ji biro timore mopogore gik moko biro timore mopogore mae momineno ka jachieno lore piny kisomo fwenya 12 wacho niya ni Satan en achiel kuom malaika to nolware piny to sama nolware piny Nyasaye noywago piny ni mano kaka ne bedu malit un piny gi nam nikech Satan oloro biro ka iru kane gi mirima mager nikech ong'eyo nodong' ne kinde matin kende. Aito muma bende wacho ni tamuru Satan to noringu. Bishop kata pastor owe jachien modonje igi
Koro ok ginyal tamo Satan mondo ringo wegi. Mae momineno ka chunye mag chudo donjo mondo mi gimare mon e kanisa. Ok ang'eyo kaka nyalo wacho nik, but ma gimorumo ok nyalore. Ere kaka nyirombe ka pastor bishop mosebayo pastor dako, jogi bebete kanisa achiel. Mano kanisa na koro oyom ok en kanisa kendo. Bende kata kiwinjo kilamo Nyasaye bende ok inyal lamo Nyasaye, ukerombe. To ndiko wacho ni magi jomonego koro otwe pong'e ng'utgi gi kidi tinyume nam. Nikech gitimo time maricho mok mi nying Nyasaye duong'. Onge kanyo koro gweth mar Nyasaye ma kata oganda jo Kristo nyalo yudo. To koro bishop sama koro isekawo chi ng'ato ni, ma en chi pastor ma bende tiyo, ma en ng'ama tin ni e kanisa, hierarchy mar kanisa. Idhi ikawo ma koro idak godo. In to koro chaki chung kendo e nyimi ji kinyiso ji weche mage kendo. Ibo yalo nadi wach chode, ibo yalo nadi weche go mag gombo, ibo yalo nang'one ji mondo ji chako winji. Ing'ene muma ka oting'o gik mang'eny nik. Mae mineno ka pastors, bishop sani mang'eny ok gidhi kaka muma dwaro. Muma ing'ene oting'o gimoro amora nik. Nyaka weche chode, nyaka kaka ji odak, nyaka karang'o oting'o nitiere muma. Kech kisoma Ecclesiastes 4:9 wacho ni Nyasaye noriwo ji ariyo, ni ber bedo ji ariyo moloyo bedo ng'ato achiel, nikech ginyalo yudo pok maduong' kuom tich ma gitiyo. Ka achiel kuom gi opodho to machielo nyalo chungo wadgi. Aito mumano wacho ni bende ka piny ng'ich, chieng' moro asomo mumano ma ng'ato wacho ni pastor mano be gimondiki ni ka piny ng'ich to ji ariyo nyalo nindo mabed maliet. To ere kaka inyalo bedo maliet ka in kendi? Ng'ato nowacho ni pastor ndike som kendi ondikie muma. Gimora nie muma. Nie muma ka. Jano mar LTN wacho no nie muma. Wacho ka ng'ata chielo nindo kende to ong'ich thi. Ondikie muma Ecclesiastes 4:9. Osom kanyo dhi yudo. Ni ka piny ng'ich to ji ariyo nyalo nindo mabed maliet. Ecclesiastes 4:9 mane kaka owache. Koro dhiuru kaw kanyo endo ka nitie ng'ato ma paro ni samoro ken muma bende ka wuone ka winjo poka winjo gi muma chala. Koro bende som ochako penjo ere kaka dibed maliet ka in kendi niko kelo. Kare ji Nyasaye dwaro ni dhako gi dichuo, Nyasaye nochwe ni nyaka bed ringruok adi ji ariyo. Mano gima nie muma. Koro muma ndiko gik mang'eny ma ji wega ni yani onge. To muma bende ndiko ni yani nik. Aparo ni jo Korintho mokwongo kata mar ariyo. Ni kik utuoru gimowinjore na pa ni ng'eyo. Mana kuwinjoru kende nik ni kawuono wayue wanie lamo. Mano gima nie ndiko samari nyalo wacho ni onge jo Korintho. Ondike jo Korintho. Kar muma en very romantic Muma romantic, muma tingo everything. Kata kisomo muma mar wende mamit moloyo wende duto. Ya herana. Mago gik manie muma te to ji ok som muma. Ma imeno ka pastor bishop ego muma go koro ginya some kanisa. Nikech ging'eyo ni gitimo timbe moko ma ok owinjore gi nying Nyasaye, ok mi nying Nyasaye duong'. Mane imeno ka kanisa no ok nyal gwedhi nik. Gigi nie muma te. Awinjo wach. Koro muma kanyo nitiere gik moko te midwaro mar romantic, weche mag hera te nitie kanyo. Opuonjo gimoro amora. Wadok kende wach wachande. To ka koro maendi e kaka koro chal. Ma kanise koro chopo kuma koro Nik aduoke chien bishop ni ok onego duong' kata ni bishop. Okay, ni bishop koro. Ma koro kata bishop omayo pastor, omaya pastor dhako chiege ma samoro ne giri warus ma peto rwaka kar rwako ni. Ti maya te dhi kacha ni luongore ni bishop. Kata pastor no ok apane nyalo bedo kanisa no. Okay, mate koro kanisa no koro rumo. Mano kanisa morumo kata donge ji osewinjo, donge wafuasi osewinjo ni bishop maya ng'o pastor dhako. Mano be kanisa, mano kanisa moselwar. To bishop ni endo chiege to ni kanye. Tok samoro chiege to nitie. Koro bishop ni gimo jadoo. Samoro koro bishop jadoo. Ma okapan man to rach. Gima rach ema ni koro omayo ng'at ma bende en ja telo e kanisa mare. Ng'ama wacho ni ok rach jadoo. Okay, ondikie Mika 4 no oganda lamo Nyasachgi kendo tiyo ne. According to marwa awinji matut dhi mbele. To do rach. Pastor do rach. Awacho ni oganda ondikie Mika. Ana wuoyo kaka jaduond waro. Ema koro apenji kaka koro ng'ama jadolo. To do rach. En gima mumodagi. Dongi winjo ka duokie momo kawacho ni mumodagi oganda Mika 4 lamo Nyasachgi. Koro wawere gi Mika 4. Koro in kaka koro ng'ama pastor. Koro in ng'ama japuonji puonjo. Koro puonjo chopo jogi bedo mondo ipuonji gi ler. Ok anyal kwire ni rach kata ber nikech ok ondiki.
pok asomo kama ondika mano ni do rach kata ber. To mwacho mani Nyasaye ne ogolo mna ng'et achiel to chwego awa ne Adam. Do ng'ene sewacho mano ndiki e chakruok. Ai mano ni e chakruok. Koro kech ng'etni nitie, ng'etni kata in bende ng'etni nitie. Koro e seche ma koro magi kitimre, awuoro ni bishop ni koro ojado kose dhako no riembo kose dhako no we kose obet nadi to pastor ni nyalo dhi kawo jaod bishop bi koro mondo obed go. Koro giwe. Koro en tit for tat. To pastor gino chotimre kata kaka mega. Sani jishia nyaka mon. Nick magi ok according to biblical Nick magi je chiene mondo nyaka jishia nyaka mon. Chiemo be moko be ni ngado ni koro na kawo jaodi ibe kawo mara koro exchange for some time. Yo wado piny orumo mabe gima timore pok aneno. Mago tang'o koro ng'iya ni gino mago to kora. Nick maje chiene momiyo wacho ni Satan oselor. Mondiko ni tamuru Satan to noringu to sudiri Nyasaye to nosudiru. Akia kaka bishop ni koro obedo gi akia na nyalo magi maje chien. Mane ma bishop ma e kinde gi duto pok obedo ko yalo ne ji wach mar adier. Koro akia no dhi omedo dhako akia kech pok awinja biro temo nona ne nang'o madhi mbele ka. Koro mae nyiso ni Chode ogo tache kanisa. Chode ogo tache kanisa. Kae ma koro yudo ka koro nitie joma yot yudo. Ka ng'ato bire kanisa to en kar mondo bi olam Nyasaye to gin ging'iyo mna mon be umiro kar mondo gibi gilam Nyasaye gibiro mna manyo chuo. Moro bende na winjo ni Nick ng'ato donja temo kikelo kanyo kendo en gi pesa. Ni pesa miyo ng'ato loko gimoro. Pesa miyo ng'ato omayo pastor dhako. Yeah, money can move mountains. Money can move mountains. Yeah. But money ber, but kakitiyo kode. Yo mitiyo kode maricho. Pesa to bero kawacho ni rach. Ingeni be emomiyo no Judas no dhi ondhogo Yesu. Kakitiyo kode karach. Koro ng'ani pastor ni jatelo ni nodonje kanisa momiye kom maduong'. To ni bing ni en gi pesa. Ni pastor ni sera chi pastor madhigo malalgo gi nyithindo ariyo. Yani dhako we chwere ma pastor modhi gi jalemo. Odhi gi jalemo ni bende en jatend kanisa. Ok en pastor, ok en bishop, en jatend kanisa. Odhigo gi nyithindo di. Owe ka wuoyi wadgi ywak ma Yesu dhi molal morumo. Ma ng'ano we kanisa modok mobedo piny. Jowadwa, pastors wetena, bishope, ang'o matimore? To koro kose mai dhako kama endi gi ng'ama jalemo. Ibi koro chaki chunge ngeni kaka ng'ama dichuo samoro gino tieki. Jimare ga mon lakini ok achinge kanisa ka. Mado dhako mako otimo nyaka arus koro samoro. Ka inje wore pastor dong samoro itimo arus. To ng'ama osenyuolo nyithindo ariyo. Nyuolo nyaka nyithindo ariyo misebedo kanyo. Kata koko timo arus ma ng'ama nosedago over 10 years. To kata kitimo kamano kitime gi ng'at ma mantie oko moko machiegni kanisa. Kanisa koro chalo family. Jachien obiro mondo mak kanise to mae yo ma jachien obiro mondo mak go kanise ni aparo. To in sama ubet kata kaka koro pastors kata kubet kaka koro bishop be pastors ma ubet kamoro go mbaka gibe uwacho e kindu amongst yourselves koro weru gi nyirombe be utimo gimiluongo ni koro self assessment magu wachni ng'ane kae timo marach usiembru kata meetings ugo niko kenyal siemo wadu direct kamano gidwaro puonj en puonj ni gimang'isi am pastor ing'eni ni kata kine kanisa to ing'eni kanisa wabiro mondo mi oganda jo Kristo yud konyruok kanisa ing'eni mi yude konyruok makata ka jokuo ni lawo jakuo gi bunde matek to donje kanisa nyaka joma lawe sarenda kata gin polisi bing'e mano kanisa is a holy place kuro kanisa ni kata ketimo makose kanisa wach moro nitiere yo monego approach go ok nik kitimo kamano nang'o nikichodo itimo abiro luongi tawuoyo kodi mos aketo muma piny tapuonji nikech gigi nie muma e yo moro mamulo mondo mi kik kier nikech ka puonji marach masiemi marach magine tachaka witi okakonyi pasa wach mna mari Yesu bende nodhi ogolo nyaunyo mano chwado ji kabisa kanisa kati mbene richo uchipo sama koro ne bene chwado ji wole nyaunyo orodho nyaka ji ka rodho ji skul cha kose obed nango wadhi yoyo ka waduogo to wabro ng'iya ne tie wach ni to ditim nango mondo mi koro kanisa obed kanyo endo maler nitiere nikech kanyo ma ji dhie mondo mi oyud konyruok kendo bende oyud wach no endo maber mano endo madongruok mar chunya anani kokelo antika ndi kod pastor Agustino Medo kwangu duogo bolero no wach ni pokorumo kata kamano piny odhi agwata.
Machiegni janeno mar LTN kamoro amora ma intiere ka iriwri kodwa e chenro ni ndi wang' sechegi en twak mar tipo ka endi madhi nyime sama bende koro waketo nyong'ong kawuono mano endo e kanise masani endi koro olokre kuondego eko mag gin ute mag chode kendo iyudo ka koro jomotelo ne kanise okata jolemo jotelo mag kanise masani koro mare mon igwenyo koni gi kocha piny tindo biro sani tinde ji swap wives swapping ni osebedo nyaka koro e kanise ma koro ng'ato ka jaod ng'ato to dhigo adhiya to luongo ne wife swapping. En wife swapping, en swap. Okoro gwenya mia mari, jotimre kaka mega kai waneno. Kanisa ka be koro timre. To ochopo kuma anaparo ni gimoro amora inyalo share gi ng'ato kata mno wadu inyalo share go nyaka puodho nyaka ng'o to jorito nyalo kata share go wadu. Kapod ingima. Pok aneno be jowadwa. En gima kore ka timre sani. Piny orumo. Kendo dhano dhil boko badhogi. Piny orumo. Ka wadhi yuna ni Yesu nogolo nyaunyo mano rodho jomoko johande chumbo moko natimo ohala e kanisa ma Nyasaye ma en hekalu ma Nyasaye mne ni lamo Nyasaye kama iketo ni as a holy place to ne gikawo kanyo makoro giketo ni kanyo endo matimo ohanda swekra. Yesu golo tiyo ni to koloso kata kodgi boke mo ka deal dhano ringa tenga ma dhano moiso ni ma en kar lamo Nyasaye magi wacho ni to madonge janabi marodho wan jowadwa. Ube goluru dele kanisa wacho ni idoloso gi ji moko mang'eny ahinya no endo loso ahinya there no samoro kony lik ing'eni anta terie muma nikech muma mondiko aterie muma ta wacho Yesu be nochwado jadier to ndiko wacho ni ka ng'ato otimo marach kata otimo ni marach to dhi kode mondo wuo kode ka un ji ariyo to kodagi luo ng'at mar ariyo obed janeno to kodagi muma wacho ni we kaka poya akiane mar ang'wen koro wagol nyaunyo basa kadi pesa ni koro dhiadhi Jumapili ni endi nyanya uyo iketi kanyo ma ni uneno okay we atima dek mondege kani tie takwonga timo dek minena lakini nyaunyo be beda kan ke Yesu be pani Yesu nong'e moche ni koro ma endi koro en fuo moko ndie mangin fuo okata jechien to ka jechien samo be golo gidel ndie moko ma idonje gi rao gi nyaunyo luoko ji rao kabisa nikech moko to koro geno yuma nikech kanisa en kama ichiwe luor ka molo to ka injatelo mantie kanisa nitie gik moko be ni yudi jatelo e wang' kanisa be en e kat piny miwinjo ka mumo wacho cha gine gine kat piny malure kaka ka ndadho rumo to onge en kamano kanisa nolwar ai kijo yuko isi no pak ruoth ma kanisa dong na wacho kanisa dong mana ne joma dwaro gima donjo to konyo spiritually. Kanisa dwani mondo kony. Kanisa kelo ji mopogore madwaro kony. Dhano nigi chandruok oko kanik. Okay, mano wabobire. Endelea. To kuro mine mikawa yelo. Ingeni mine gi negi tieko Samson. Mine gi tieko. Ingeni ngama miyo nyalo tieki. Dongine mamiyo no trick Samson. Dongine kama teko Samson. Gin magitieko ruodhi. Kweno ka koro kanisa no ng'ama dhako koro tieke mano Delila mana kake wajicha bishop ni mano kawo chi pastor ni kanisa dong koro rumo kuri ngeni bende kwa nyalo wacho ni bishop gi pastors kane mine bende mana kake wacho Delila eme koro achomo mine tir dhako enang'o matimi nikech nyaka bed ni nitiere gimoro ma kisebedo ni koro jaod pastor ibene nitiere lemo ma in go maduong' ahinya kanyo ma mine mang'eny kanisa no ng'i kaka tachgi kendo ging'i kaka example ranyisi maber kaka ng'ama miyo ni bete rwakruok mari timbeni koro kata ka pastor lose wach moko mag timbe maricho to ing'iyo chi pastor wacho ni adier chiege ndo timo maber koro chi pastor emosi wuok en matinde yelre odhi mono ohero pesa kama pesa nitiere to gi kama nitiere power gik moko ariyo go eko ng'ama miyo bro dhi oko bedeo kiki wach ni monte samoro ging'i gi winji ok monte ma jachien odonje igi pasa ma wacho ndonge ma donge mone mondo sukum gi donge mone moyie kata be ko bi kata kinyako to biseri gi ng'at ma ingeni jaod pastor ting'ama dhake kanisa ni to biseri kendo gi ng'at ma lemo kani ke chene gi pesa kore dhi ai to monti ngeni sero onge dhako mok ser monti sero te mana ng'eyo mane Kenya seno to ene manyako tamre kende kawuone ke chuo neno gi wengegi chuo ingeni neno gi wengegi to mon ok nen kamano mon gindo gineno gam chuo neno gi wengegi ma oko mon neno gam mon ok nen gi wengegi mon tiere gima okwongo ng'iyo kabisa kapok odonjo to dichuo ing'eni ng'iyo gi wenge dakika matin dichuo wi osedhe kuske koro
Koro bishop no gi wange. Ene gi wange. Mano chuo, mano nature. Don koro bishop ndo ngende chuo. Oneno gi wange mundiro maonge gimoro amora, yani onge namna gi spiritual guidance. En koro wange no neno na opedre kamando ko eno chi. Koro mon dhi mos mana gimi neno wacho ni mon ohero pesa. Okuongo ng'iyo ni ng'ane nigi pesa koso onge godo. Mana gimi neno kelo chande. Ng'ani chalo nade. Piny orumo mano jachien. Aita winjo kiwacho mon mabire ma jachien odonje igi nyaka kanisa. Awinjo rwakruok. Adier mon moko biro gi mini skirt. To mini skirt to kach to dhi obet mbele. Tingene ongen bishop cha mo target. Ineno ga jachien trick ni. Kata pastor cha. Bishop ni gero mo wange. Akelo ni bed mos ni chikiti monda mi thuon wach. Kata ni kaka pastor. Kata be mano niko ke chikiti mi wach. Samose biro werika. Samose biro ma jachien odonjo to dhi obet mbele. To bishop kata pastor yalo. Gi minis kat matin mogika. Puonjo onge. Aito samose bet. Tingene samoro pastor kata bishop yalo. To bamne no yaro mana matin. What next, a bishop? Kata ro mane yecha dhi nyalo dhi kuske. Ro umu wang bishop ok nyal neno mano. Donge ma wacho ni. What next? Just give me. Samodhi obet mbele kaja to bet kako bet. Koro mane moji koro riemba ngane kanisa kanyo. Ng'at mane? Riemba miyo ne kanisa kanyo. Donge mae ma kanisa ma onge ro maler. Ok nyalo fwenyo gini. To samoro bende nik mineno bedo gi gine ne miniskirt no. Achiel mar apande ok yot. En mogolo achiel mar apar maber. Winj ne ok yot. En monyeo kata nyaka bishop gari. Ani winji ok yot wuore koro bishop koro biro gi law mangus niko kelo. Koro biro gi law mangus koro bishop oje ni Yesu oromo. Yesu oromo. Kae midhi make bishop ni kata pastor ni to yude. To koro entire church flop gi kanyo. Mana kamano. Jachien nigi tricks Delila. Mane Delila mi wacho ta. Mono miwa uru kwe. Mono wewa uru watiti jewa. Nikech kisedhi gi skirt mangus to koro ichocho pastor ok ne kata verses mag muma. In makoro ni pastor ko yaro mwane to wange mako mna gik moko nono. Ichocho tij Nyasaye mano enda pani mag gik Nyasaye ne beni kosa ni koro miyo chwat malich kabisa nikech giketho nyaka injili ma Nyasaye ok nyalo wuotho. Biro irwako gi biro duk idon mondo bono. Nikech awacho ni chuo neno gi wangi koro iseyuda. Koro mon gi sama bende upuonjo kata ginasika penji ga pastor. Jogi upuonjo ga nadi. Nikech kupuonjo ng'ato gimoro kotin to dongo kong'eyo. Ka nyathi oseng'e ni kodhi kanisa to rwakre maber. Ok onyalo wetimno kata kobedo ng'ama duong'. Kara jogi giaga kure. Waumini uvet ga waumini mabiro. Waumini ok nyal vet nikech anyisi ni kanisa en kama jinja donja te kama konyruok nitie. To ka en kanisa ma onge roho maler nik ok nyal fwenyo gigi. Ka en kanisa ma onge roho maler nik ok nyal fwenyo unless ni kanisa no nigi roho maler. To ka roho maler osedonje kanisa to nitiere jopuonje kanisa kendo mon gi onego mama onego puonjgi mama kanisa maduong' ema keto gi piny to wachi kanisa kubire jowadwa rwakre uru kama mamiyo nying Nyasaye duong'. Kich kata sama jachien nigolo kuom cha aneno jachien nigi trick. Gini samigolo jachien moko roll ga manen piny ma moko dong kata duge dong neno kik baw ga wege gi suka. Magi ngeni tricks magi jachien kosikia. Samosa ng'aw tiende mogine pasa madhi lamo ne nyaka lamo nyalo gwenyo. Magoro pastor ne jachien. Ang'ati minik. Koro pastor ni ka koro ilemo ne mumini molwar piny mochako kethre ma koro yaro tiende ne girego eko. Koro iwe golo jachien koro chako jachien iwe jachien koro kawi. Mon madongo biro to umo gi leso. Nitie leso mo provide ga mi umo gi go. Moko yiecho nyaka leso. To mon gi nyaka kigore ga piny nikech ano kata chobe samoro ilemo ne gi to bende yudo kalamo dhi maber onge gi matek ahinya. Chuok thoth kino ga dicho magi ma jachien ma bechien odak kuom ende. Jachien makoro igolo gi thuon. To jomine gi gio mathin en oseluare lo. Ochako ng'ielre lo kanyo endo kia otimre nade oyar tiende. Percentage adier mar mene te malwar piny. But ng'ato ok lwar nohero. Nitie jachien nitie ni. Kik iwe ni jachien no. Satan nitie. Ang'e ng'ato ok lwar ga piny nohero. Yes. To moko nitie ma kaka ng'iyo matut maber. To walo. Aina makanya. Kanya ungi mkono. Nikech iyudo ka the first day ma ng'ato donje kanisa. Kanisa umo donjo the first day. Adier ng'ani kosebedo delivered
to konego chako lwar piny kendo. Odwaro puonj, gimiluongo ni puonj, counseling, ema kore timo na ng'ani. To kineno ka ng'ani Jumapil jolwar, maja chien ma trick, madwa trick ji, en gi lengo. Ni sasa milemo ni to inilo. Sasa milemo ni to inilo. Mane ni pasa more dwaro. Ma dwaro puonj, counseling. Be una na matek ndi. Ema wacho ni del, injo kacho ni del. Dwarre pastor. Moko nitie maka ng'ato dwaro ni gore go penyo nyalo yelo main pile pile gori pi. Ok del ni counseling, puonj. Apara abro ngiyane kanyalo yawo kanisa. Abro ngiyane kanyalo yawo kanisa. Koro piny tek kata kamano. Piny tek. Pastors, bishop, tamuru satan mondiko. Weuru dhiye muma, chik ataro mar muma. To gigi ni ndiko tenik. Everything ni e Biblia. Tok lu. Ang'o mineno oko manye intiere? Ing'isa ni dhi e gwenge mag Migori. Ining'e ni dhi ga to idhi ti weche timre kucha to iduogi leronwa kaya. Ang'o manotimre e gwenge mag Migori? Migori to bende nya adhiya chamo gweno. But week moro moyocho man wadhi kodi cha, man waromo Kisumo cha. Nadhi e dala moro ka noluonga Kisumo ka. Gin jomogedo Kisumo kendo gin gi pesa. Migori to nya adhiya chamo gweno. Niki jachien ni e piny mana kaka wacho nini. Week mokadek, aparo ni en wige mokadek. Nick no luonga gi mama moro Kisumo ka gigedo, kendo mama nitie bank, en gido pesa. Igni 15 ka gidak gi chwore, gin gi nyithindo 3. To mama ni no luonga nikech lolwe ka oke mayalega every Saturday. Kichawega namba na jimanya. Nick kana dhi chopo Kisumu, no chuna na romo gi mama ni kamoro mondo tim na nende. Awacho no tie bank. Niki jachien ni e piny, jachien kia kata ber ng'ato, kata in figure 8, onyalo duoki back to figure 0.2. Ndikoro figure maneno. Chika hiti. 0.2 koro figure mobet mango. Okay, wadhi nyime. Kata iber ma in gi figure 8, jachien nyalo duoki back to 0. Mokwongo Nick onge kwe, mama ni onge kwe e kinde gi chwore. Mokwongo mama ni ka dichuo donje ot. Dichuo ger ka pilu matindo. Ena pilu matindo cha ger moingo maduong'. Sama mama ni ka dichuo donjo to mama ni mich ka paka. Kutedo chiemo mokete mesa, mokelo na dichuo, niko kelo, jaudicho kelo ni chiemo, tipuko amimiyo guogi. Mar ariyo, mama ni kaluokore baf. To dichuo wachone niya, igona koko nikech bas shawa. Mar adek, mama ni komako simo ni gocho, kata gocho ne mingi, igocho ne chuogi. Mar ang'wen, ong'iso mama ni ok inyal ringo gi gari moloya kata itie bank, omayo mama ni gari. Mama ni okodwa neno ni mama ni okwongo ne ot. Mama ni kowinjo kogone simo mopenje ni in kanye, to mama ni oyie kawo nyaka piko ng'wech mondo kwong ne dichuo ot. Ma ang'o matimore jachien. Na wuoyo gi mama ni ma wacho no ndikie muma Isaya 9:6. Ni nikech nonwol jawar, adieri biro nyuolo wuowi, loch nobedi e lwete. Ni luonge ni jabura ma ono, Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng' kendo ruodhi kwe. Nik na lamo ne mama ni ma jochiende owuok kuome. Kech awacho ni machieni ok machieno mama cha makor gi makuru. Mama ni na lamo ne Nyasaye mobedo delivered. Ma Nyasaye okonyo mama ni mobedo gi kwe. Chiu namba ni kitieko pastor gi wachino mondo koro mano ngima mano kodiaga maning'eni koro kodiaga ma ng'ato keti. Mano jela mar ot. Ukawuoyi ma kodiaga mar ot. Ma Paulo gi Sila nolamo ka ginie jela. To ma jela mar ot mama nyalo wuoyo kende, samoro kata mama kende, samoro kijana kata jaduong' ma wuotho to mtoka go all to kuwinji. Nikech jachien. Namba na mar simu 0726843941. 0726843941. God bless you. Erokamano janeno mar LTN kawuono ne walose wach chode mantiere kanisa. Gino miyo
wawewe gi kanyo chenro bro dhi nyime odiochieng' machielo. Kata kamano endo en wach mapek ahinya ne jogo ma gin jolemo, jodolo, bishop, kamoro amora ma untiere, chiwuru ranyisi no endo madwarre mondo mi oganda obed gi ng'eyo gi somo maber kuomu, nikech un e rameny ma gitiyogo kinde duto e ngimagi, mondo mi koro chung' mar Kristo gi injili ma Kristo obed gi duong' gi teko. Kwa kamano endo to gima watimo ahinya malich ahinya onge. Nyinga en Niko Kelo nyako chakwa rom kendo chenro ni ndiero kamano pastor. Nyasaye medi ndalo, bende janeno mare nitie. Nyasaye medi ndalo, warom kaendi juma manyien sama chalo kama. God bless you.